Piny ma kawaida wacho ni mwananchi maneno okinyi ma kawuono impact mane ma ka dola oidho to kelo ne gigo dachiedh nade? Dola koidho to japiny makata in bech gik moko dhi malo. Nachako kanyisi ni king'iyo kimadho chai gokinyi kawuono, maybe kimadho nyuka to opogore to kichamo mkate wanyiewo oko wheat miloso godo mkate no. Chak ineno kwa wacho unless ni nyiedhe puodhi sukari wakelo nikech watamore timo ang'owa loso industries wa matimo ang'owa. Kikombe mimetho go no ibo yudo kondik ni made in China. Gigi tetete ka dola odhi malo in inyalo wacho ni onge gima dola timo ang'owa dhi malo mar dola timo ang'o konyi godo. Kata kodhi omed dhi malo tibo yudo ka gigi nikech nitie jo ohala mokawo pesa ne modhi oloko e dola odhi onyiewo go gik moko gi okeloni mondo itim ang'o iti godo. Eh? Gimoro amora midwa tiyogo moom oko yudo ka nitie kaka dola dhi malo mar dola timo ang'o. Koro iyudo ka ngima medo dhi malo. Gima nonego inyiew siling 50 ka dola odhi malo idhi nyiewe siling 55. Koro matiende ni pesa madini idong' go kata madini ikan chande odok piny. Nikech ka en siling 5 e gimoro amora ng'iye anena ni e giko dwe adiwa iyudo ka ionge gi mikano to gima nonego itim ni koro iketo gima iluongo ni development chande bende itimo ang'o? Ionge godo. Koro mano e kaka dhi dola malo kata in mana ng'at ma uso alot ei chiro miwacho ni ato dola ni to ere kaka atimo ang'owa ere kaka ok ochuna. Ok ochuna. Samoro in jariemb kata boda boda an ok ochuna. Ja boda boda iyudo ka parts mek boda boda gi igolo oko. Mauta motiyogo. Mauta motiyo godo igolo oko. Gimoro amora midwa tiyo godo a oko. Koro iyudo ka dhi dola malo affect ng'ata ng'ata e piny kaeni. Ma gima nwanyalo timo wawacho ga pile ni wawa, okay, sirikal biro gi meke ma be backfire go endo. Wan in kaka ng'ato ma ja Kenya ang'o itimo nikech gimoro amora en in ng'at achiel. Ni an ema amua ni adwa timo ang'owa adwa keto pogruok e ngimana. In kaka Sharon ang'a dang' itim in your own small way e yori matis kaka in ja Kenya noendo ijaramogi. Ang'o itimo mondo itim ang'o matis mi contribute noendo en ang'o nikech kwatimo marwa matis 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 noendo ibo yudo ka the net effect duong' malich. To ka amua ni an ok apur nawinjo kiwacho ni wang'iyo higa ni nowach ni higa ni dhi bedo higa ma liet moingo. Koro oro ni mbele wa ka. Oro ni mbele wa kaeni. Samo sirikal pok iwinjo kata kowacho ibo yudo ndalo mane dhok ne inyiewo siling 500 kande. Sirikal ni pok iwinjo kowacho ni to wadhi timo ang'o? Koth nyiche chwe ka miwacho koth chwe dhi te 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 Indian Ocean. Waonge kata mana gi Waonge gi dams, waonge gi yawo, waonge gi. Koro in kaka ng'a idhi timo nang'o nikech ero Ting'e ni piny owacho ni bende samoro chako ga chenro moko mano mar konyo kata mana oganda ma pacho ka. Tineno ka chenro ma kamago bende mibadhi oponge.